kaka itime. Nitie mokwongo idwaro ni kidonjo to weche duto ma in go ikete yo maler mondo ji one. Evidence ma in go bende ikete yo maler mondo ji one. Bas joma donjni go bende koseneno mago to gibende dwa ni duoko gikete yo maler. Mano oserumo to koro mondo keso dhi mapiyo maber maonge leo. To koro doho luongo jogo duto modonjo ki jogo duto modonjni mondo giwinjre ni ere kaka inyalo tim burani e yo maber kendo modhi mapiyo piyo. Kata ka ng'ato nigi wach moro manyalo wacho kapok wachako yalo bura to mondo wach. Mano iluongo ni pre-trial conference gi dho ngere. Pre-trial conference. Giromo mondo giwinjre ni bura ibiro ta nade. Ka gisewinjore mano, koro mano kawo ndalo adek. Tok ndalo adek go to koro kanye ma koro ineno ka bura wuon koro chakore. Ma koro ichako gi joma nodonjo ema kuongo wuoyo giwacho ma gin go. Ka gisewacho ma gin go to joma nodonjni kendo duoko. Ka joma nodonjni oseduoko kendo